An gi nyinga iluonga ni Collins Oumodia. An ja Kisumo Kogony. Koro sama ni to nyo osiepwa. Kanyo en Kisumo to nyo waromo samoro. Dala ne kamano ka kuwinjo no wasebiro didek. Liete nyiminege moko ka. Owacho nwaga koro wariwore kode. Aparo ni okabidhi mang'eny, abiro miyo David. Basi ne kanisa maler matayo nyasi amosuno kweuru. Jodala wede osiepe amosuno kweuru. Kwe. Basi kaka uwinjo nani iluonga David Oginga kata Engineer Oginga. Nyinga be mong'ere ahinya en Baba Randi kata Sarandi. Koro osama to osiepna mana kaka osewachno. Bende dala ka bada sa pana se biro ma kawuono wadang' wakwane mar 4. Asika kabire limo sama ka. To nikech sa tin kaka osewachno wantie ka wabtie wakono nyaka wachope kata ka samoro dicho makwa kamoro adwa ringo kendo adhi nyaka Karungu kwa adwa dhi chunge beliel moro kono. Koro kata ka wawewu nikech sa tin okikune marach ahinya chopone maduong' moloyo. Erokamano. Let me give our co-MC karibu 1 minute. Gima kitini ne kingima tofani lweti kama kingima tofani lweti jotoka Yesu paki kendo de kanisa dala wede anyuola gosiepe nasemosou kora dwa mana wacho nyinga okarawe kaka ji osebedo ka wacho ni dwarawe obiro kama to kodwa ni mondo waku en wach matin to ji miel donge but gimarach ok ang'eyo ochuna weyo marwa ni mondo abi mar Osama ni nyu siepna pata gi dot agwata misinga kanyo luonga Rambe Wind State so wuono MCs eriedo ka to en miel motimore marach to ok en miel kaka en miel mapupi diro kucho ka gimoro nono bas mit maratari yo ago erokamano an gi nyinga bet ng'eny matin ne ntie mana ago Mombasa dala kato gi ji omiya iluonga ni Okelo Franco Nyako mano nying makioro pesa e simba to nying no duogo ni katiyo gi singi pesa nino to kapok iyo mamanyo aniluonga ni MC Uzum kapita chito die kiregi nyoka di boma taro lware mogo nyakwaro dodo jasula wendo kiweyere nyakwar jabunde dawa nego solo to kwaro to ne jabunde ochuna ni nyaka na bie lendo siep na dongo mor onego miel matare muru next time. Basi ginyinga iluongo ni Brian Ogutu kata MC Otugle Sur Nyagingo adongo ka jaduong' Ariambula ka manyombo Kogembareto anor gweng' ka ok adhi wachoche mang'eny adwaro mana ni ka gini orumo ano kadhi dhi jogi dhi weya ka uried na piny bunge makata ka ute amiyo alofu nikech ahoro gweng' ka ero kamano mar Nyasaye telnu. Owacho ni odwa miyo pesa to gima dwa ni mondo awachi ji duto tek wuok ka waromu e bank sori e bank mondo amiyo gimoro matin koponi adeko to donjo ka okendo Nyaka kanyo yie na mondo